students. Yeah, very good program. Jopuonjre mag skund Jabstir Academy manitiere boma ma Kakamega ok nyal donjo e skundgi kaluwore kod bedo ni jaket mwandu moro dino rangach ma donjo e skundno kama otaye chenro mage mag gedo. Jopuonjrego noriwore kod jonyuol kaachiel kod jopuonj e skundno e ng'anyo ka gidwaro ni sirikal mar kaunti ma Kakamega odonje e wachno giyud kaka ginyalo dhi mbele kod sombgi ma higani. Jopuonj mag skundno wacho ni kata nyamburko odinnegi e skul kaluwore kod gedono. Skund Jabstir yudore e kar dak ma wuon utego no medo gedo mare. I am learning Jabstir Academy, and I want to say they should remove the wall that they have placed there, because you can't access anything inside here. The buses are here and we can't get them outside. Tumesikitika sana kupata kwamba hii ukuta imejengwa na hatuna namna ya kuingia shuleni. Basi yetu yamefungiwa hapa, watoto wengi wameshindwa kufika shuleni sababu hawana namna ya kufika shuleni. Tungependa kuomba aliyejenga ukuta huu abomoe, sababu ni njia na imetumika kwa miaka mingi. Tungependa kuendelea na masomo yetu kama kawaida. Tusinyime watoto haki, watoto wapate haki yao.